people have reached a point of taking it upon themselves to express discontent with the insensitivity of the government to these unwarranted taxes that only raise higher the cost of living. The government must listen to the pain of its citizens caused by the high cost of living. Ignoring them will only escalate tensions in the country and draw young people and citizenry into despair. We plead with the President that he listens to the voices of so many and respond concretely to the current situation triggered by the proposed finance bill. We, the Catholic bishops, while appreciating several occasions the police have tried to act rightly, decry and condemn in the strongest terms the use of force by the police, the arrests, and the indiscriminate and unnecessary use of live bullets. Unwarranted attacks on peaceful protesters cannot be justified. The police have many ways to ensure protests remain peaceful. The police should focus on criminals who implant themselves in peaceful protests to create chaos and rob or destroy property. As a country, we have seen demonstrations and protests in the past. We know that police should ensure peaceful assemblies of any kind and not fuel violence and public hate towards the same police that are supposed to protect them. Mano ne pach kendo duon jodolo kama ne gintiere adakelie twak achiel kachiel kendo koro sani Canon Francis Omondi. Ochal nade odiochieng' manyoro duol mane jodolo golo otieno manyoro ne thuolo mar loso bende kod provost mar kanisa mar mano mar All Saints Cathedral mano Evans Omolo ne oloso kod Ramogi TV otieno manyoro bende chal mar wach kama gintiere kaka jodolo kama obete no chal nade. Okay, one wach mokwongo nyo waneno ni Gen Z gi gin nyithindwa wawegi kendo gin nyithinde kanisa ma piny noramo ma giwacho ni wan jonyuol wachal jomurund ma onge gima wang'eyo onge kaka dwa konyre wachupe hahi mok wanyal konyo piny. Omiyo ne gikawo mondo gidonji e wachni mondo gikony ka giwacho ni ngimagi ema dhi kethre. Omiyo kaka kanisa wan bende nobwogowa to warwako. Waneno ni gima giwacho en adieri niwach lwetwa nutwi ma ok wanyal konyogi. Omiyo ka giwuok ni gikonyo nyo wacho ni wan wanasirgi to wanabed kodgi achiel. To yo achiel manyo kanisa wa ma All Saints Cathedral otimo nyo rwako wachni mowacho ni okay wa los kama joma ohinyre inyalo thiedhie kendo kama jok manigi masira madongo nyalo biti nyalo yudo yweyo. Emomiyo nyo wayawo kama ginyalo konyre. Hawi marach ni kata kanyo gi polis nyo monjo wae mo ogo jigi tiagas makata bunde nyo chwad kucha lisasi manyalo neko. To Nyasaye nyo konyo waonge ng'amonegi kata ng'amo hinyre moloyo kaka nyo wango. To mae manyo chandowa ni ang'o momiyo sirikal ok nyal winjo joge. Kama sirikal ok nyal winjo jogi, jatend piny Kenya loso odiochieng' manyoro otieno. Jodolo nosekwaye mondo mi orang kaka onyalo winjo pach jopiny. Bende paro ni jatend piny Kenya ni koda thuolo no winjo ko loso otieno mano otieno manyoro nyaka sani. Nyo loso ni duto nyo winjo gima nyo wacho. En gi mirima to en gi lit ni ji opinge ji ochung' yore. En ng'ama ok ni nyal kwero makwerre. Kuro wang' ni oyudo moloye to ng'eni gima lit en ni nyithindo emoramo. Ng'eni mano bi kelo wich kuot matin. Otame kaka otim nwach kata nowacho nodwa norum gi jotendgi. Jogi onge jatelo madangi luong chien mondo ilos kod weche.
to wach ma giwacho en maduong', nyo giwacho en jatelo weche adek ni finance bill ni goloko. To mar ariyo, kaka tiyo gi pesa, uketho pesa. To mar adek, gidwaro ngima ma ok mi thuolo niwach joganda achiel kata machielo. Gidwaro gik moko timie ratiro mar piny. Ging'iyo ngima ma kiny. Ka ngima ma kiny ochopo, wan wanabed nade. Adwa wacho ni wach moro ma ajaluso kodgi. To wach moro nyo gichuoyago mabit maneno ni adier. Wacho ni wan jonyuol wasiku wakwelo. Wakwalo ngima nyithindo mondo walosgo nyithindwa. Ka an e sirikal akwelo ni mondo alosgo kar nyithinda. To janyuol machielo bende kwelo mondo olosgo kar nyithindgi. Koro giwacho ni wapiem e kuo. To kwa kwelo waduto to koro Kenya onge ma ji dagie marom. Omiyo gitamre ni wan ok wadwa ni kwil gi nyingwa. Losnwa uru ngima mondo loso ngima bi utamu, koro wenwa uru walos kendo. Ka ng'ato ong'eyo mano, to ng'eyo gima biro nyithindogi timo gik ma gitimogo. Erokamano ahinya jadolo, ilero yo makare. Joan, intiere kacha kaka achiel kuom johocho, kendo kacha un gi laktache kama nigi ntiere achiel kachiel. Mokwongo jogi hinyore, to ken kata hinyruok mar del kende minyalo ne, mano dakteche bobedo kacha kaloso. Nitie jogi ma hinyore kata e paro. Wan gi jofwambo, gi jopiny ma bende neno ka ng'ato ochiel gi magina to lwar mbele ni kanyo to tho. Ng'at machielo ochiel gi magina, yudo hinyruok kanyo, odong' e pach dhano. Ochalo odiochieng' manyoro kama nitiere All Saints Cathedral, kod joma moko bende mane tiyo oko mar Nairobi. Mano ka moko ne opiel mana piny, igogi, mago johocho kachiel koda ka lakteche mane nitie kuonde moko paramedics mane nitiere oko kanyo. Ng'anyo kachiel koda ka ratiro mag johocho, lakteche kod joma ng'anyo, nochal nade nyoro? Erokamano, tan gima nyawacho ni mana kaka jadolo wacho, nyoro ok ne gitimo maber kata matin, ne wantie All Saints Cathedral kachacha, to kacha ne chalo ka osuptal, kama ka ji ohinyore tigemogi. Newach dakteche nowuok oko, johocho nowuok oko, ji te mane nitie mane nyalo konyo, nobiro konyo kachacha. To koro iyudo ka idiro tear gas, to live bullets bende gitiyo godo. To nyithindo mane biro kacha ne gin nyithindo matindo kabisa. Tiyudo ka gibiro gi live bullets. Moko biro ka tear gas gini gi omuoche wigi, omuoche tiendegi. To koro sama intie kanyo kaka daktari, idwa ni kony nyathini, to ginya konye niwach gik moko ka x-ray onge kachacha, theater ne onge kachacha. Koro itemo minyatemo mondo nyathini otimang'o obed referred e suptal. Kama koro nitie mashinde moko ma minyalo tigodo mondo okony gigo. To kama intie ni, idwa ni ikony ngima ng'ato, tero idiro ni tear gas. Koro ing'e ni in iwuon okintie paro makare minya konyo godo ng'atni mondo kaka onego bed ni konye, niwach in gi wasiwasi. Itiyo to in gi wasiwasi. Jatuo mogemni ni be nigi wasiwasi, niwach okia kodhi tho, okia kodhi bedo mangima, okia kodhi koso wuotho. Kane nitie nyathi manogem nyoro, no ogoye lisasi e tiende ne ariyo te. Koro nyathini en nokia, joma ne giwuotho godo emofwenyo, ka koro gore piny, nokia kata ni ogoye lisasi. Koro giting'e gigeme, ok ging'ere, gikiare kata matin, but ne wach ne gintie oko kucha chakarachiel. Giwacho ni ok awei piny. Gigeme nyaka All Saints Cathedral kachacha, daktache otimo ne first aid piyo piyo, to bedo referred to Mbagathi. Koro ineno, kata mondo ambulances ka owuok kachacha, ochope suptal, oter nyathicha mondo nyathicha okony, tek, newach polise odino kamora mora, gilao ji kamora mora, gitiyo gi tear gas, kata jok mantie ambulance go, bidwa ni odirne gi tear gas gi water cannons. Koro ok nen gima yot, newach kachacha ng'ato biro, ng'at mokuongo gemo jatuo ni, tema koro nigi luoro moingo kata jatuo wuon. Mondi ne ihoye ming'ise ni biro bedo kare, entie e lwete jok ma olony, jok ma nyalo, ne tek, newach idwa ni hoye ti ho jatuo be. Newach jatuo sama koro entie panic mode cha, mondi ne ikonye tek, newach inyang'ise ni bed kama mondo chuoyi sindan mondo koro yath obed ka donjo dendi tek. Newach odwa ni oywag rem koni, to bathe koni be oparo ni to kapo atho, to dhi timore nade. Newach en owuok oko mondo duonde mowinji.
to iwuok ne oko no igoye lisasi. Koro ok nen wach mayot kata matin nyoro. To bende jadolo iwinjo mano gin jok mantiere e ng'anyo to luoro donjo kar ka obila monego bed ni rito jopiny ema lokre kendo yudo kanyo ka obila ema koro tiyo gi teko mang'eny kama gintiere kama ibete kata gigolo duondi e weche gi duto. Jodolo osewuoyo gimedo loso obila ntiere oko wan ok med gi nyaka jolweny mantiere oko. Mokwongo nyoro ang'en ma wuoyo otieno to tieno yoro na oboke no mano notice no mano ket kanyo kod ade duality weche ni be iseneno ma eri gima olo koyo e chuny oganda mokwongo nyaka kona mokwongo kaka ni winjo ote mar Aden Duale kano kete kache gazette notice ni jolweny koro wuok kendo oriwre kod obila oko ikweyo jong'anyo en gima osetimore to dhiambo koni e koka oboke ma kama wuok ni kawe machala dikini ma jatend piny Kenya loso to okomul weche mag wacho ni police brutality cha kata obila tiyo kod teko mang'eny winjo kanyo kokomule jodolo ni mo wentino mondo mi umule kod jok makero ratiro mag oganda. Okay, gima duong' gima nyakune ni okobwogowa Nwach chakre gi chakre ni wang'eyo ni gibotiyo kamano. Kinde mathoth polise wa opogre, jobila opog fuonde mopogre. Kila sirikal niga gi joge madhi duwo weche ma gidwa tiyo godo marach ma ka omakgi to gilokre. Chik ma piny gima owacho ni kata polis nyaka ti gi chik ma piny kata ma piny ngima oyiero no okihiny jopiny okiti gi teko moloyo duto onego bed ni mako ng'ato titere court. To gin gitimo gima josungu wacho ni summary execution. Gidwa ni gitiek kodi chuth iwacho ni chuth ber. Gidwa deal kodi kanyo gi kanyo. Cash girisi. Cash girisi. Ema jogi oker ni fanya fujo uone, maturo ji matimo mago mondo giket luoro kuom ji. Gigi timre mondo ji otim luoro kinene ng'anyo ni. Nyathi moro maluongo ni Wanjera ne ka polis omake mokwero polis ni chik mane mitiyo go maka. Polis no mako dhu polis ma polis oweye to no wacho wach moro maduong' ni ka waweto luorowa to teko gi kuomwa bende lal. Kwa waweto luorowa to teko gi kendo lal. Gitiyo gi teko mokadho kiewo mondo giket luoro. Ne wang'eyo ni jo-army dwano bedie nwach ne jaduong' ne wawinjo ni jaduong' dwaro kelo jo-army to jo-army othir. No ginyal biro nwach tijgi maduong' en geng'o jok ma monjo Kenya, wasigu ma monjo Kenya kwa oko. Tijgi maduong' en rito jopiny, ok en ga negogi. Omiyo chik bende ne wacho mar the Armed Forces Act ni kapo ni nyaka luong gi mondo gikony polis to od bura nyaka timang'owa nyaka kadh wachno. Sirikal kwayo to od bura kadho wachno eka mondo timre. To mae to gazette notice okoromo. Ng'ama ni nyalo timo mano kende ni jaduong' piny. Ka president emo wacho ni kuru kama to mano upogri nwach en mochikogi. To mano no obwogowa to gima koro waluoro ni mano be nyalo pogo jolweny. Nwach jolweny moko dwano rit bedo professional mabeyo marito wacho ni oyo wan tiju oken nego jo raia. To mar ariyo to jogi wacho ni no amri jeshi owacho ni wadhi. Koro magi gin kuonde chik ariyo motudre manyalo kelo gwanda. Joan, gintiere oko ka sirikal tiyo gi teko mathoth gi kod weche manyabedo ni bwogogi kendo kono gene kutamo kama wadhi timonu kama. En approach makare monego bed ni tiyo godo kirango saikolojia mar dhano ni ero mae gimoro watimonu ma mondo mi kik utem. Dono ka ojende masani gidhi ataro mar gimikonogi kono ni kik utem donjo ranyo kithoro kindi kino loso odiochieng' achiel ka nyoro ne pok ochopo wach ni nyocha to wacho kanyo ni kik utem chopo kuonde ma
ogeng kendo kunde sirkal apisa sirkal yo kanyo kaka od bura kanyo nitiere kacha judiciary kanyo kama nitamo ki gichope kar jot ma jatend piny Kenya mana manji machiegni kodwa ka koni ki gitem chopo kunde go ka gichopo giboromo gi moko lwer ne wacho ni kama gichopo kanyo nyoro ne gitem kendo ne gidonjo nyaka od bura sirkal dil gi kidieny mago jende machal nade to pachgi ka isarang'e nyaka sani gin jok ma threats michiwo sani gi bende gidhi kawo gi ma iketi gi chuny gi ma giwach ni oyo otamo ne kik wadhi e bunge ok wabidhi Gen Z gin jok mopogore malich kendo gin ok thiarnegi ok buogi newach sami thiaronegi no kokimiyogi teko mondo gitim gima gidwa timo newach gibe gidwa neno niya gimiwacho ni en ang'o newach jonyuolwa nodongo telo mopogore opogore ming'isogi ni kutemo tuneno koro onyumonegi luoro no to gin to luoro no ema ok gidwa to luoro no be ema osetimre nade ema gisewere godo koro sama ithianonegi gani tipimonegi ni kutimo kama tubro neno gidwa ni gitim mondo gimiwacho no timre nade onenre to gimanya wacho gi sirikandni negi underestimate Gen Z newach giseneno gik matimore e telo mopogore opogore to giwacho ni magi mana nyithindo kata ng'ama telo negi onge chama magin godo onge koro gima nyithindo gi nyatimo onge gima gikia niya nyithindo gi gin nyithindo mosomo kendo Gen Z pakore ni wan gima rach mogik manotimo en tero wa skul koro gin jo mosomo gin gi ng'eyo magik mopogore opogore kwanza koka teknolojia koni ging'eyo koro gin meetings gi gitime teknolojia koni giwacho ni waromo kama to gibiro romo newach magi jok mosomo gidhi nyaka mbalariany to tich onge koro thuolo gin godo koro samine ni temo gini timedo gi mana asira newach gin gidwaro mana gimoro achiel gik man ok gidwa financial bill no newach gik mantie financial bill no onge gima konyo gi godo koro utamru winjo gi koro giwacho ni kutamru winjo wabro tang'onu ni gima wawacho ni ema watimang'o ema wadwaro to koro sirikal be koro oketo kor matek gibe gigo kor gini wadwa neno ng'ama en ng'abe gimomiyo nyoro no ne gidonje od bura newach nothianegi to ng'isgi ni gitem koro gitemo mondo ging'isgi ni gima wadwaro ni one very serious about ok wajok wan ng'ama telonwa onge unung'iyo ni nitie jotelo mondo jotelo go timang'o onyiew but ka un ji muonge jotelo une jotendu wuon ng'amidwa nyiew onge un ji maonge chama machama ni wach ni wakaw ng'ane gini wadhi wawuogo un jok ma ng'ama nyalo onge koro mana kaka jadolo osewacho the fear is already gone ka koro luor no emosedhi to luor ne midwa ni onyumnegi koro onge gima jogi nyatimo dibede gi thrive threats gi jadolo kangi adwa mede kanyo matin wach ber mondo bende ji osom jogi chal manoneno historia king'iyo ndalo machon wan wa Central Nyanza na Jagin to ng'anyo mokwongo e pinyni mar usuru notimre Thurwa higa ma 2021 bang' ka Kenya nose lok mobedo ogol Uganda kukelwa Kenya into Kenya colony kugolwa protectorate to jopuonj ma Maseno ne gin rawere ma ng'enygi ne higni 25 nyaka 30 to ne ging'anyo ka giwacho ni oyo nyiswa uru tiend wachni ok wadwa ni wabed niwach kelo gi Kenya nomiyo nomedgi usuru siling 12 kila ng'ato kwa siling 6 momiyo ne gitamre ni ok nyal timre mae manokelo romo manotimre Lunda higa 22 maniluongo ni piny owacho kama ne joluo lose kakwero sirikal nok nyal chuno gi tij sirikal nono to bende ok nyal tax gidede golo migi usuru mag chulo cha kanyo ema ne jothurwa ochako ng'eyo ni inyalo kwer sirikal to ne gikwere ka gindiko ne memorandum ne gimiyo Lord Northey ema ne governor ne ok ong'eyo ni jogi be nosomo magi ne jopuonj ma Maseno kamuting'o mulo mana ndike wiye nitie ka en chapter 4 ipo neno kaka ne gikwero jomusungu ni ooyo nyaka iduog piny
ma sirikal noduogo piny machakre kanyo jothuru ong'eyo ni nyaka walos gi sirikal kikwero sirikal ka sirikal dhi marach. Higa 23 ne gifom Young Kavirondo Taxpayers Association mondo kik timnigi kik gogi kaka nogo Haridhuku Nairobi mondo gidhi nyime. To mano ema nochakre. To king'iyo wach nyithindo, nyaka wane ni nyithindo ma higni 20 kanyo kadhi nyime mosedonje mbalariany nigi ngimagi e nyimgi. To gidwaro ni mondo gilos ngima kaka giparo giwegi. Giseng'iyo to ging'eno ni ng'eyo orem. To gin ging'eyo moko ma wan wakia. Ma gisesomo e internet, ma gitudre gi piny. Adwa miyi ranyisi moro. Kineno piny ma Afrika ma milambo, South Africa, ne ochopo 1975 ne piny orem. Nwach jo ANC, jotend jo ANC duto nosetwe. Jok mane kelo lweny, mane kedo gi sirikal, mane Umkhonto Azizwe, Mandela gini notwe makoro ok nyal. 1974, Kosotu no kelo strike Durban, mane onge kaka jotich ne nyalo tiyo. Musungu norodhogi ma ji oduoge laini. Koro piny no nero ji duto mane ji koro were ni onge kaka nwalok wasungu. To ne gikelo chik moro ni mondo nyithindo osom gi dhok mar Afrikaans. Nyithindo duto ma South Africa otim penj gi dhok ma Afrikaans. Ema nyithindo nobet koparo ni koketa na som gi Afrikaans to en remo chika tir onge kaka danga konyra. Omiyo 1976 June 15 negi nyithindo ma Soweto nowuok kadhi romo e pap mar Orlando Stadium mondo ging'any gikwer sirikal ni uoyo ok wabisomo gi dho Afrikaans. Jonyuolgi nosejwang'e. Kane giwuok, jopolis ma South Africa noktugi, nonego gi ne gin nyithindo mohingo 20,000 to nonego 700 gi wiye, to nohinyo 2,000 gi wiye. To nohinyogi to mano ema nochako kelo lokruok South Africa. Nwach ng'enygi ne koro mak oteri e Robben Island. Kaniterogi e jela, chik ma jela no giwinj. Mandela ndike buge kawacho ni ne gikelo liet moro e jela, kata e jela ne ging'anye. Ma ok giwinjo chik, ka jatend jela biro onego bed ni ji chunga, to gin gibet piny, kipenjo gi nang'o miyo ok uchung, to giwacho en chik ni mane chik, wacho chik ng'ano moketo chik kailano, dhana ka biro, ne gichayo ji. To oko kucha ne jonyuol oyudo teko mar chung' kodgi. Ema ne Winnie Mandela gi jomoko koro chako kedo. Ema jo sirikal ma South Africa noneno ni onge kaka ginyalo loyo piny ngima ka ji ng'anyo minego gi to piny duto neno. Ema ne gichako loke ni ng'ano madwa losgo. Eka gichako loso gi Mandela. Mandela wacho e buge ni mae manochako loko piny. An gini nyomora sidang'. Nwach asewache kinde mathoth ni kotamwa to nyithindwa mwanenogi ema ni kel lokruok. To an aneno ni lokruok osechopo. Nwach gin ma ne gimoko. Yani sirikandwa otiyo ka joma ofuwo. Nwach dweche ariyo mokalo ne gimuko udi mar jomodhier Mkuru, Mathare gi mamoko. Matiende ni gichoko jok ma mon kodgi ma thoth nitie, man jogi ne onge kaka ked gi sirikal. To kane gineno ka Gen Z owuok, ma Gen Z ochungo sirikal, gin bende nyogi donje. To en gima en nam, en aora, mamol to medre ameda, ma osemol. Onge kaka ginyalo chopo nyaka ji koro los Kenya e yo machielo. To mano ema dibed ni e paro kata e geno ma Gen Zs nitiere godo sani molosi ni Joan. Gen Zs to no work because gin
they have a conviction, gin gi belief, gin gi yie to ging'eyo gima gidwaro. But koro kaka gimedo wuok to jonyuol ni gi nyimine gi neno kaka nyithindo gi gidhi gionge gima giluoro onge. Kata nyoro yudo ka ng'ato hinyre, oketne kata mana plaster kata onini obedo treated kata obedo stitched kanyo otwang'e to penjo ni ya anya dok anya tieka dogi kata gocho ne jowetene mani kuno ni ya anan sawa dakteche gi osethiedha lakini tieko odogi e pap to koko twang'e samoro tiende otur en gi fracture koro nyaka tere otimne x-ray mondo ng'e ni ya en fracture machalo nade otur nade tento penjo ni onge kaka unya tuwe na gini mondo adogi mano nyathi makata ogoli sase tiende ema penje ni onge kaka unya golo gini gi ka mondo atimra nade adogi jowetene mano we kuchacha ogone gi simu to ng'iso ni anan sawa to koro gin gi wasi gocho ni ka in kanyo dong mino ni ya in gi chandruok moro e dendi kata in gi dem to wacho ni dong e awuoyo kodi mamino ni anan kare un kik wuog kanyo chunye dhano koro gin gisejiwo chunygi koro ka gin gisejiwo chunygi kamano an kaka janyuol ma jenzi janyuol ma onyuolo jajenzi kaka nyamin gi ngato kata dakteche manen kacha ok gite gin jo jenzi but koro giwuok gimiyo nyithindo gi support gi dangi tim nadi nwach waduto wayieni Kenya odhi marach to wadwan walos to nyithindo gi wacho ni un otamu we wanyisu kaka iloso to ng'ama nigi gini e chunye rwaka kodgi kendo gidwa ni wach ni wa support Gen Z ok need support gi team ni ema gineno wacho ni no wondu wuondre magich mano giloso kuom jonyuol gi jonyuol wacho ni jonyuolwa ne ousne gi luoro ema okuongo to mar ariyo mriambo ni ok unyal pogo kind mriambo gi adier mang'ani wacho nu hasla mudonja korop kore wacho nu mato da wan wang'eyo ka ng'ato wuondowa kata ng'ato ni kodwa ok gidwa ni wach ni upako gi ni un kodgi gidwa ni ginetimu gik mutimo timu ema nyiso kumuchungi erokamano ntiere kama choro mapora da biro managi kanyo jadolo jatend piny Kenya e gazet manyoro kane pok oloso opere ni warom gi ng'a e jogi thoth meche gi meche elufe ntiere oko ka kata chop milion 1 gi wiye jogi onge jatelo and check ni notim gi ng'a norom gi ng'a kuom ujende gi mondo mi obed go kar kadi bedi mai wich bar mane miye kata nyoro kanu tieko wuoyo ng'ato wacho ni jatend piny Kenya tieko wuoyo to ng'anjo no aka wuok ka dok e ot en osetieko wacho gima wanjo kendo osetieko wuok odhi na manolos godo e kinde gi nikech onye kinde wacho ka nitie ka ujodolo ni luongo mondo mi olos kodu kaeto uwogi jok mang'anyo odogi mago wacho ni mago ni ikono mana jonyuol gi kende ma ntiere kar kacha sani ng'ama noluongi mondo mi uwuog nikech kata jo siasa boso wacho ni obed oko mar chenro gima timre ma morna mumantie kama wacho ni dede kata bunyu bunyo dhi ka jolweny to gionge jatendgi dede ma ji ong'eyo ka dede chopo ga e puothe gina ijalo dwaro jatendgi to ok yudgi to gipangre ka ng'owa ka jolweny ineno ka mabiro to giginene gima nyithindo gi bende opuonjre gin gi jotendgi to jotendgi gin jotend units matindo nitie jomotelo ni thieth jomotelo ni media jomotelo nang'o gin gi logistical teams to gionge jatendgi mowang' ibed kodo mondo ilos nwach giseng'eyo tim josiasa kana penjogi to gikwera ni oyo wan wang'eyo tim josiasa ka ging'eni macha jatendwa to gibumakogi emomiyo sirikal kapok nyochopo nyoro ng'iyo ni ng'ano malose ahinya e kindgi modhi momakogi to ng'eny jok momakgi okia jotend jogi nwach jogi ong'eyo ni ibomakgi omiyo gipando jomotelo nigi to bende ok inyal ng'eyo ni ng'ane motelo nigi example maber kendo manyalo ranyisi maber mwanyalo luwo en makoro timre Amerika sani e lweny mar Gaza ji neno ka nyithind mbalariany kane osekwer jo presidents jotend universities mogolie tich
gin mane ging'anyo giwacho ni gi-occupy campus mokogi e university omiyo koro kata sirkand Biden ng'iyo Gaza e yo machielo. En gima rowere oyudo ni method mar telo niwach ok en ng'ama otelo nigi. En kila ng'ato nigi changu ni chope, kila ng'ato ng'iyo kama nyalo chugri mondo chup wachno. Mano Joan, yo historia bende ma jadolo miyo ero kama na ngeni kata joneno yudo thuolo mar ng'iyo gik ma timore Afrika ma milambo kendo sigeni mantiere kar ka ero kama kata sigana meni ko kanyangi konwa ewi thuondi mantiere e bui kanyo ma igo sigandgi malacha soma bana ka wantiere kar ka ka angeni kapoko ka yo mokwongo ntiere joma kalo e chiedhnade mopogore mokwongo gin jogi ma oneno pichni mok nya wuok e wigi jogo mano ne gik moko ma dhi kwame wigi kuom thuolo moro malach ahinya. Oganda gi resruok ne giyud kure. Mokwongo kata ka beni therapist for Kenya kama untiere ne ubago kony mane ochwalo ne jopiny. Gike kone mag piny Kenya duto koso nigi ma Nairobi nikech te jogo mano hinyore Nakuru, te jogo mano hinyore Kisumu, mano hinyore Migori, Homa Bay, Mombasa, konde duto nyaka Samburu, Marsabit neno nyaka ng'anyo kama ne gintiere yo Turkana. Jogi duto mondo mi pichni gi wuogi wigi kata mapiyo uchano cheno machalo nade. Koro riwruok mar Therapist for Kenya ni nochako Nairobi to ne gin therapist moa kuonde mopogore within Nairobi to gintie categories mopogore koro ne gibiro karachiel mondo gikony newach kama koro wadhie ni ji hinyore mang'eny be mana kaka iwacho ni pichni ma ineno ka ng'ato obwongo ne ni piny ndara ok ji tema nigi nyalo no ma wich wil piyo kata ineno ka nyawadwa hinyre kata in kaka janyuol kata wat ng'ato ineno ka wat ni otho tinene picha minene mbui koro ok en gima ji te wigi nyawil go piyo koro yudo ka ng'ato nya wuondore ni onya push that thought to the subconscious mondo kik opare but nitie kama gino bro muoch to boyine koro wan gi hotline e Therapist for Kenya kachacha wan gi hotline ma ji nya tiyo godo koro kata depo ni ionge Nairobi tintie pinje mamoko go tinya oro message kachacha to during this period one support gi by offering pro bono services wabo winji wabo wuoyo kodi to wabo teri through the process manyaka koro trauma no owuog kuomi nono koro mano e kony ma wan sani wachiwo ne jok makadhe e gik mopogore e ndalo ma ji koro ng'anye ni tutime nade nikech kae bunde muoch winjo kata bunde ti cathedral wuok entiere Kenyatta Avenue ka winjo ta moro wuok atia gaso baie ka jok ma ungo ye ka gi mokwongo utimo thuolo ge e wacho ni en crisis kendo ka muntiere ye kacha kanye magigi bende timore un kaka joocho ochal nade ni mar ida chiwo kony machalo kama to mokwongo lwasi no bende en moro makare kosurito mondo mi okwe mondo jogo mano hinyore mondo mi obi kata jogo man gi dangni mag paro mondo chako bi kama untiere ka en mane kinde mag ng'anyo bende giyudo quality madwarore kinde ma san nikech itieko thiedho ng'ato wuok ko wacho ni donga anya dok kata odhi kwacho tako ne picha machielo oinye kendo chako duogi koro dongi ng'eni e hocho kae nitie theories mopogore mitiyo godo koro nitie solution focused mano ma jok ma e dakika matin en theory minya tiyo godo e dakika matin mondo ikony ng'atno e dakika matin koro kuom nyoro nen mana koro gimoro miluongo ni laying anxiety mondo ing'is gibedi gi chuny gi oyue gima gineno no mondo anxiety ma gin godo e sama gin godo no odog piny mondo kata ken thieth giyud thieth e yo mayot because ni kineno ka ng'ato chopo kata cha to anxiety ni malo kata pressure ni malo o interfere gi thieth niwach koro ng'atni ok en settled koro nyakine iwuo kodgi ikonygi to kata ka gichopo kata cha niwach daktache odich gi thiedho ng'atni koro in nyaka iwuo kode ipenje ng'at ma familia ne mani machiegni igochnego i-deliver negi message ni watni ma kama ni kama to extent ma hinyruok mare ni kama koro wan gi knowledge no kaka i-deliver message aina no ok ing'isa ni in min ng'ane wuodi otho kata in min ng'ane wuodi ogoyi gi bun nitie kaka inya wuoyo kod jogo mos ma kata kimiye wach ni wuode kata nyare kata nyathine oyudore kama to nitie thieth kama to chunye ok buogi en ma nitie kocha cha chunye ok buogi koro kata ko penj nitie penjo monya penj nitie
kako nyatimore tineno ni ng'atni gimoro rach kode, we awuo kode. Koro samine ni tiede cha, iwuoyo kode mondo pache owuoge rem ma entie godo cha, kata paro moro ni oko odhi akanyo kotho gimoro ainano. Koro iwuoyo kode, nitie mbekni ma igo kode e sechego, gik mipenje mamiye oparo gimopogore gi rem ma koro nitie dende sachacha. Nitie gik moko mowacho ni also techniques that takes your mind away from what is happening. Koro techniques ainago be wan godo. Koro imiye techniques go, koro konye mondo koro oyueyo mos, relax, koro gik mang'eny madhi surrounding ne ok chande. Erokamano, ang'e ni jadolo nigi gimoro modamer to sani sa oseromo saa 4, wadak awuoyo masani ka waduogo mondo warang mathoth jogo bende madariwre kod Therapists for Kenya mondo ochiw pro bono services magi ginyalo timo nade mondo migiriwre kodu e weche gi makinde ng'anyo podhi nyime nyakura mo jongi sani wakaw yueyo wa chien mar mbako romo. Erokamano ne jogo mandiko no sani e mbui magwa mag Facebook kod SMS mena 360 e mbui magwa duto te mag Ramogi TV. Waduogo mondo wasom otegi bang' yueyo masani ikete mana kar kae. Mondo yudi skiza tune mar Yesu Kedo, di mana star 860 star 417 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai.
Macheni kino nyakoro moge jogen mor maradi podi kete karka e chenro mara mbako romano achak nyaka sani makoro twak montiere go kama dhigo mbele achiel kachiel anga som gi asoma imbui ka komedor gi kato bang ngami jadolo thuolo mondo miyo kuno paro ma intiere godo kotenre kod weche gi mago maga jong'anyo. Afel kosodo wacho kama jatend piny onge kod huruma kata jogo bende mane otho onge kata mos matin ma ochiwo chani ma en jatelo Aila Mane to kata kamano owacho ni weche mag bunge to jopiny nyiewo mar jobunge to dagi mano poka aneno ni poko neno ni gino bende rach. Kenya onge jatelo made owang jopiny ko bende wacho ni waonge mor koda ten piny masani kata dhano tho urumano bende bedo ka onge. Engineer Ben Maina wacho ni ano kamor gitelo moramora maragoko gima nyonenore aneno mana neno cha ok ber akwayo sirkal mondo ogo bade piny mano ema jopiny oketo geno magi kuomgi. Kata Calvin wacho ni deploying military to Kenya jogo ma protest mano en ataro mar chik bunge poko opuodhe ji thoth ahinya sani to ginoko gi chike ma ging'eyo duto kendo mane kama oganda ntiere. Jadolo ang'e nitie gima meda medo kaluwore kod gima ne Joano wacho karka to kang'i mede karka telo masani ne gidonjo ka gisingo ni onge abductions kata mako oganda madebed ni ng'anyo kata mosebedo katimo weche mopogore opogore kendo ne gisingo ni ok de gitim gima ne gilieko ni sirkal mokalo ne timo. Nono jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ooro ote mare kendo sirkal masani jong'anyo mathoth oselal. LSK kane loso odiochieng' manyoro wacho kan jo Kenya moyo 50 oselal kendo ji kia kama gintie. Moko bende nomako odhiambo manyoro, moko nomako otieno ma piny orugodo nyoro. Kawuono bende nitie moko ma pod idhi maki. Ikinde ma jogi timore ok tergi e doho gik ma kamagi ok tim. To pod ang' aduoga iri kama untiere kaka jodolo uling nang'o e gigi duto. Wacho ni kane Jumapil pok ochopo jodolo ne uling alinga thi. Jodolo machon ma bang'e ni gigi duto osebedo kae ka oluwo. Jodolo ne nenore ka wuok ni e ndara mano kata Njoya gini ne ginoko gi ji mathoth mane wuok oko e kinde ma ng'anyo gi ne timore Okulu gi nyaka jogo ma nitie kanyo e kanisa ma nitiere opara manyime ahinya. Tinende wano nyaka jogo mokwero sirkal e altar nitie jogo matamo gi nyaka loso ka gingi maber gi ma josiasa biro wacho ka gintiere kanisa. Duond jodolo ni kanyi gigi duto lal mag oganda ma nyaka sani pok ochwal e doho pok ong'e ni omak gi nang'o ok ong'e police station ma gintiere nyaka sama waloseni. Magi penjo mathoth dichiel koro mondo mi thuolo mondo mi ler gi duto madi lerna. Okay, wachagi mokwongo ma en ni imako ji to onge gima ji timie. Kada jodolo bet lawyers jobura do wache ni okay ikigi mondo gidonjie mondo gidhi gigonji to wan mano ok marwa. To adier duondwa dikoro osewinj ta an awuoro in bende thuru ng'at machamo bor ng'ama bor ni e dhoge be nyalo loso bedo matek kose godho gi bor be nyalo loso. To okine jatend piny osiko gamne kanise nitie Jumapil moko bedie kanisa mochiwe gimoro kidwa neno en nong'eyo ni kanisa ema ne nyalo chunge omiyo nodhi omako kanisa gi ng'ute. Onge gimwa nyalo wachone to kwa duto e kindwa be nitie joma loso. Nya winjo ja kanisa moro ma Deliverance Church kanyo dhaw ni kowacho ni remb jok modhi ng'anyo ni e wigi. No chanda kabisa nwach ma ok onego bed kaka kailano. Onego bed ni wachung' ni gik maratiro ka ok waluwo chik ka ok waluwo mibadhi. Onego wan wakwero mibadhi. Ok inyal kwero mibadhi kichiemo e wi mibadhi. Nyisa kanisa mapok jogo ochope momiyo gi gimoro. Mano e tuo ma wan go. To ai penjo mathoth. Yes. Nitie mago duond jodolo kama gintiere okay. To jodolo bende wapogre kinde machon cha jodolo nomako wach motegno mar chung' ne ji kata kinde mar Okulu, kinde mar Gitari, kinde mar Ndingi Mwananzeki ok ni jodolo duto ne loso.
wach kinde chande bishop ne ng'eny to ne nitie bishop ma ne wacho wach ne gin gi mbi margi ne nigi somo maber kendo ne ging'eyo ratiro ma gik mane timre omiyo ne gikwero sirikal. To sani walamo ni mondo jodolo bende ochopie okang' mane joko ochopie kuom ng'eyo weche matimre e piny momiyo ginyalo lose, to mar ariyo be gibed gi chir ma ginyalo lose. Sirikal kaila ne jabuog ga ji ka nitie makosa matin ma kanisa nigo utemo nulos to giraku waraka gi jo golo suru gi jo timango momiyo nitie weche mathoth momiyo kata kanisa close sani. Manya bedo ni sirikal nyalo bedo ka dio duond sirikal nyaka ng'eyo ni duond kanisa ger koro temo matek mondo di duond kanisa inyalo diya gi chik kata inyalo diya gi bor. Koro mago duto gisetimo kinda mondo gigol kanisa e pap mar kwerogi. To mano e yo mathoth gisechope atwano gichope mapiyo ahinya. Mana kaka riwruoge mamoko mochung' kar kendgi, kanisa ok de chung' kar kende, koso kanisa nyaka bed ni rito mana nikech wacho ni sirikal ma kanisa dagoni, sirikal biro ka gwarambe e kanisa, jotelo gibiro ka gwarambe kanisa, gibiro timo chenro mopogore opogore kanisa ka. Debe ni gik ma sirikal timo ne kanisa ema miyo kanisa samoro wacho ni kikwa attack, kata wacho ni jenzi masani bokone ni i attack while defend, i attack chaki dok chien chaki dok ne sirikal. Mano kare jenzi bende nyocho seramo ni kanisa onge gimu wacho loso tunindo gi jogi sirikal. Omiyo gin bende giwacho ni kanisa onge gimu dhi timango gimu dhi wacho nwa. Wan e pinywa duto wan gi rem mar bedo ratiro, kata kanisa ka kanisa top nigi top watop mok samoro ok nyal res onge kaka dwa resre wawegi ei kanisa otop to kuonde sirikal bende top. Koro wang' ni wach ni sirikal no top to gin be ging'eyo magu maricho. Shida maduong' en ni waduto wadwaro Nyasaye okonywa walosre wabed makare. Kinyal kwero ng'ato no we timo marach ka in wuoni timo maricho midwa kwerego. Wadiyo duondwa wawegi to piny bende odiyo duondwa to dhier bende rach. Ka ng'ani obiro wacho nunu yabo miu pesa makama mar harambe wang' nukwere. Ka nyoro kide ka jo Catholic nyoro sudi ema chiwo milion 21 kanisa. Wang' nigi chung' gi wach ni sirikal timo marach. Kata dok gipenje ni pesa gigolo kanyo. Chandruok ma ji nigo e Kenya mangima onyuolo richo makoro ntieni. Mamagi gik monego los wadhi nyime. E richo gi penyo mogik mana penjo kar kanyo en weche mag lal kod oganda jo Kenya mathoth. LSK kwan gi joge 55 mantie kata mose lal godo moyo 50 oganda jo Kenya mose maki kinde mang'anyo. Sirikal mano singo ka gidonjo ni gibiro bedo gi thuolo mar reso oganda wechegi. Wan gi thagruok jo jenzi be nyose wachonwa ni wan wachal jo Murundi ng'ani nowuondowa wayie gi miriambo. De ogero od sirikandni miriambo kano wacho ni hasla ni eno kodonjo ni ito bupogo jigigi. Koro un bende nuyie ni ok no mak ji. Un bende nuyie ni ok no ni rivayala ok no timre kendo. Wage gik mano wacho to king'iyo timne to ok opogre gi gik mano kwero no tim. Onge pogruok kode, onge gi wich kuot, onge ni nasingo ni ji na tim gima nasingo. Omiyo kwanyal geno weche mano timo. Ema jo jenzi bende okwero ni kik ugen, ok wanyal geno gima sirikal wacho. Wach magi sirikal jumriambu. Ok wanyal geno, ema omiyo gimako ji. So sani duond ji duto nego los kiwinjo ni ng'ato mak kata gine to walosuru. Gima jogi bende luoro ne kimoyo gik moko e lela. Komo gik moko e lela to kelo wich kuot. Giwa penjo ni udhi nade.
nyocha wan gi tim moro manyodhi dwaro manen gi Boniface Mwangi kano wachni kanidwa makgi magibuto. Chief Justice, former Chief Justice Mutunga nowacho ni wadhiuru waduto ir jogi wachnwa gima gidwaro. To kong'eny gi kamano to onge koro gima ginyalo timo. Magindiko statement, magindiko magiweyo jogo. Gima duong' ma jogi dwaro gidwani ging'e ni jotend nyithindo gi gin ng'ano ji. Koro omiyo wabeduru motang' king'eyo ni jandiko to dwar kaka kapono monji tinyalo weyo ni ji wach. To kiwe ni ji wach to wadwaruru waketuru gigi duto e social media mondo odwargi ong'enggi ginyis ji kuma gitere. Sirikal ni ok opogre gi gik mano kwero nok notim. Mano wagoli e chunywa waikre uru ni gigi mag jogi dhi timo. Debe ni gigo manotimore kinde machon ema koro chak duogo chako miyo oganda paro mar dang'ni mag paro mopogore opogore mantie ka, nikech ka girango jok mane olal mane yudo ringre gi e River Yala ka gintiere kacha, magi gik moko machak medo wang'o i oganda mathoth ahinya kinde ma gintiere kar ka. To bende nitie kaka inyalo gol gige pacho, kos mage wacho ni oseketgi e wich kanyo kama nitiere hippocampus, wacho ni kama osedhi kacha modhi okane mondo mi obi owuogi bedo matek ahinya kosemake. Anya wacho ni mano e achiel kuom weche mamiyo gik matimore sani no ji pod nigi lit e chunygi. Ka naneno e Twitter sani ji gemo messages manondik gi Jacob Juma. To king'iyo gik manondiko ndalo cha e gik matimore sani, gik manokwero jo Kenya kuom ker marwa e gik matimore sani. Koro ne gin gi iluongo ni joke kata meme kindgi kaka gin Gen Zs kaka giwinjore. Giwacho ni wan sani penjo ni jatendwa en ng'a? Wan jatendwa en Jacob Juma. Newach gin gionge jatelo, gitamore ni gionge jatelo to onge ng'ama telo negi. Koro ka giparo gik manotimore kata e historia mar Kenya, kaka ji inego to lal, to kata ng'at mang'isi ni gima ng'amonego ng'atni kata gima miyo ng'atni otho ok ng'isu maler. Gin gi lit ma kiparo jika Robert Ouko, Jacob Juma gini. King'iyo kata nani manotho nyocha ma jatend Ogola. Wakia kata ni Ogola notho nade. Newach ere kaka jatelo ka Ogola nyatho e air crash. To poko pim ne jo Kenya. Koro ing'eni gik moko ainago ka giparo gima notimore, to sani Kenya pakore ni gin jo democratic state. To gineno ka gik matimore en gik mane timore chon kapok demokrasi ma wan godo sani ni nosetimore. Koro mago be mamiyo lit no bedo. Koro mondo kik wadoge ndalo mane wantie cha. Wawacho ni Nyayo regime. Mondo kik wadoge ndalo no. Watemo mondo gima dwa chako timre sani ni orum mana gi sani. Be gimomiyo nyithindo go owuok oko mondo kik duokwa kama ne wahae. Newach kaka giwacho wan omiwa luoro. Koro waluor ok wadwa wacho pachwa newach waluor ni wabotho. Gin gima giluoro onge. Giwacho ni gisomo, gidhi school tich to gionge godo. Koro gima gin godo en thuolo gi knowledge. Gingima koro gima giluoro onge. To be giwacho ni ok dunegwa wate. Ubonega achiel kawuono to moro be pod bro mabiro kiny. Koro the revolution has started. Nyithindo go osewuok oko, gima gidwaro to gidware sani. Yes. Aya. Twak onego beni bedo. En twak gi jok mage ka koro kama tiwacho mediation onego bed donjo kar ka. Jatend piny Kenya machon oloso kendo wacho ka ni mediation onego bed ni titime gi jok mage onego bed ni tiere ka. Mokwongo wacho gik moko wacho civility. Oganda onego bed ni rango gi wich moro malong'o mago jok manie ng'anyo gi chenro duto gi kama gintiere gichal nade. Nyaka sani wacho ni ero twak onego bed ni bedo mondo mi ng'anyo gi kata uchungi mondo mi kata kiwito oko paro mar chik wakia ka ibro time to mediation kata kitime e wang' jodolo obed gi jok mage mesa. Gima winjo kuom roberegi ok gidwa romo gi ng'ato, gidwa ni mondo joma nitie telo otim gima kare. Gipenjre penjo, I think gin penjo adek, finance bill ni ok gidwa kata gin gima konyogi, gidwa gima konyo piny. Ja Kenya inyalo kaw mondo be otim gima kare. Joma gikwayo jobunge ni jobunge otim
gik moko kaka ji dwaro, jopiny dwaro. To gisewacho ni finance bill ni goluru oko, ulos machielo madhi timo ang'o, madhi kelonwa tije, madhi loso piny ni obed maber moloyo kaka nyocha en. Mae twak kama twak nyalo betie en mondo ng'ato ng'i chunye, one kama obayo magisesiemonwa ni kacha otimo marach, kacha otimo marach, losuru. Ka jatend piny kawuono achung' mawach ni finance bill ni awito piny, wachakuru walos manyien. Nwach gipenjo makare, ere kaka ok unyal ndiko daktachi to chip jatelo umiyo $680,000. Mago ndiko daktachi gi kata higni 2. Kaeto wachonwa ni jopuonj ok nyal ndik, to jalup jatend japiny to miyo confidential budget mar $100,000. Kendo gipenjo, ji paro ni gichandre wacho suru, to gin gipenjo bende wach expenditure. Ere kaka ot molos gi $400,000 udwa renovate gi $680,000 ma oketho pesa, to ukethe to hinyo ji. Mae ma nyithindo giwacho nooyo watimuru gik maber, to ok nyal chandowa. Auditor General mahiga mokalo nosewacho ni ji gik monego tim. Jobunge onego luw chik mondo tim. Kata jaduong' Okiya Matata, Senator ma Busia, nosewacho ni ok unyal kelo bill mar choko pesa to ok ukel mar expenditure. Unyiswa kaka udwaro tiyo gi pesa. Magi ma nyithindo gipenjo ni kwa ji atim gima kare to onge chandruok. Mae twak magidwaro. Mana medo kuom gima jadolo wacho no. Koro kaka osewacho, kaka ot manolos gi $400,000 tidwa nolose gi $600,000. Debed ni ushuru gi ikawo titimo godo dongruok moro ma wawegi waneno to ne winjore. To mae ngima tek oridore kolure gi financial bill ma higa mokadho. To kata mano pokwa nyalo wuok kuom teko gi lit mar financial bill ma higa mokalo, kendo chako gemo moro to wan kaka jopiny waonge go, wawinjo matek. To un kaka jotelo udak ngima maber, uneno ka ginyiewo mtokni madongo yani gitimo gik moko to it's like an egg on your face. Gimieno, gibiewo nu, kendo gigo korgi giwacho ni onge gima ubotimo. Wan useketo wa e telo, wan koro sani, wan loyal to party. Gimunya timo onge. In kae, nyathini ok nyadhi e mbalariany newach HELB ogol. Newach chon ning'isowa ni som matek. Som matek makisetieko secondary school kae, to HELB biro miyi pesa, ibo dhi e mbalariany, tinya loso gimoro ne ngimani, tinya golo, inya wuok e dier mani wuoken. Sani kinyathi jadhier e Kenya ka ok inyal somo. Kati yud mana e secondary school kanyo, tang' nidhi somo e mbalariany nadi. HELB onge, ibo golo kony kanyo. Koro magi gik ma nyithindo gi koparo, to beng'e ni nyithindo gi ok gigore ne gin giwuon, gigore ne jo Kenya te. Newach mana kaka jadolo wacho, expenditure magi list go gin very sensible things, to gionge jatelo, ok gidwa wuoyo, gin gidwaro ni financial bill ni ogoli, newach en gima benefit jok mane gikete telo. To gima lit mogik ni jok mane gikete telo ni tijgi en mana thiano negi. Wan waoro wangiso maber ni financial bill ni ok wadwa. Tudhi kachacha mubet ka waneno Kenya te tiwacho ni gini kadho, to kendo na wacho no bokadho, kendo kochako gebe kawuono abokadhe. Koro magi gik mamiyo ji mirima. Be gima miyo nyithindo gi owuok, to jonyuol gi be miyo gi support kokae. Mano e chal mar wach kama gintie kanya kuro mogijan, kendo nowacho ni e kinde ma wantie kani ote momeduro gidonjo achiel kachiel, kendo ok ne waboyudo thuolo mar somogi. Mana mago maonge kod ayan kod weche moko magalagala wabo somogi, iwuorogi ka giduto watiyo gi thuolo mar somogi. Wilfred Mbao wacho ka Ramogi TV, ma Opiyo Mbao ma wuod Nyakach Kandaria, owacho ka ne winjo makare ahinya, kendo aneno live kantiere Homa Bay. An gima dawacho en ni wan gi loch mano maragoko, lakini gima nyaka jatend piny Kenya ng'e ni telo mar piny ni e lwetwa.
ero kamano. Ominde George wacho ni onge justice e piny mar Kenya kendo mane gimomiyo jatend piny Kenya nitiere kendo onge kod luor mar winjo duond jopiny. Ero kamano. Ibrahim Okoth wacho ni Cleo Moseute e studio kanyo en adieri ni jatend wacho ni en adieri oteni lal kanyo kendo waduogo wacho ni en adieri ni jatend piny Kenya wacho ni mane jopiny oyiero 2022 gin mana jotelo go duto gi ma jodonga ich. Koro akwayo mana vijana wetna ni gisetimo maginyalo giwere gi mirima. Ruto oken ng'at ma ibuogo. Wacho ni Jorom 2027 akwayo mana jolemo mondo akwayo jolemo owe donjo e siasa mano to gisik mana ka gilemo. Onge gima nyalo tamo Nyasaye tieko. Kata Farao ne otiyo kod agoko ka osando jo Israel to gikone jakwath wacho ni gikone to jakwath akwatha mane ogolo ji ondiko kanyo ote ka neno kanyo ni onge gima ne onyalo timie. Atimo mos ne jogo mane odiochieng' manyoro nowito ngimagi kendo akwayo chang mapiyo ne ji mamoko mane oyudo hinyruok mano katemo kedo ne oganda odiochieng' manyoro. Ibrahim Okoth mano mar Nyamanga DC Karungu. Immaculate Nyasudan Cleo Yaore kendo mos na welo. Daer mar goyo mos ne jogo mane otho kendo jogo mane ohinyore. Ruto akiani daluonge ni en ng'awa. Farao akiani damiye nying machielo mane detama. Thoto lit ndi kata mana ne nyathi obuogi lit kotho. Cleo adonjo e ng'anyo. Donjo jong'anyo e parliament en a sign ni odonjo negi kama tek kendo chopo e State House. Mago bende paro mantiere kaka jodolo wacho kane jodolo wuondowa bende gisega riembo kata jasiasa achiel nikech ochiwo sadaka e kanisa gi. Wacho ni ka gidwaro kwe to josiasa odonj owinj wach Nyasaye ochiw sadaka to wuogi. Waka wiyo mararinya koro mojang ka duogo jadolo ntiere ka ha oduoka ne penjo mamedo donjo ka seyo mimedo biu ka achiel ka achiel chenro mar mbaka romo nyakoro majuang bende waduogo mondo warangane chal mag counties wa ikona kani county ma Migori ntiere kadho paro mar chik mano paro mar chik nyakoro majuang gintiere nyaka counties akiani bisa mbara county ni kosise weye mana kacha eno kadhi ini rango mamalo mano ma national mano mamalo ka joja ok mano jojuma aleona karakane pod ntiere county assembly orito budget committee mano jakom mondo mi utieki gintiere session moro kanyo mabende giluwo achiel ka achiel niere kaka weche mag paro mar chik omenda e county kata ka gitiyo gi omenda e county bende dibedo kacha ka iluwo. Mano wacho kanyo ni twak kachiel koda kakadho appropriation bill mano magintiere kod e county ma Migori. County ma Kisumu rangane chal mar wach ka jopiny golo pachgi bang' yweyo ma wakawo sani nyakoro mogo ingete mana karka chenro en mar mbaka romo kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359.
jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo di bed kod wenda mar ire Nyasaye kaka skiza chiwo mare, takwayi mondi dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Ingeni fingerlings chalo nyathi matin, dhoge pod thin, embe othin. Gino monyalo chamo morwake dhoge be twin. Koro nitiere starter. To starter ni be gintiere gi millimeters margi. Iluongo ni mm. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Beach kochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Okange gimoro ta winjo. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahombgi ne lach. Kane giloso oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa modwa wacho to go kot to jibiro tek. Luero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakora mag jong machiegni ma koro en tielo mogik mar mbako romo kama ntiere kar kauna siuni ne wayudo thuolo mar rango gik matimore kor gwenge. Sani e kaunti ma Kisumu nyakora mag jong ntiere gik matimore nyaka sani. Wada tudre kod jafwambo wadwa Millicent Adhiambo mondo miyango konwa kanyo gima timore kanyo achiel kachiel ka ntiere kaunti mano ma Kisumu mondo mi okonwa gi kuku mare ni nyaka sani to ginto gichopo kanye bang' ng'anyo ma odiochieng' manyoro. Millicent Adhiambo yaure Kisumu chiewo yo machal nade nyaka ne wachaki odiochieng' ma kawuono nyaka sani kama wantiere kae ni weche to sechopo kure.
mano ka watudre kode kanyo achiel kachiel ka entiere boma ma Kisumu. Mano Millicent Adhiambo mondo mi olernwane ni nyaka sani Nyakwar Ramogi Jwang' chal mar wach to en mane mano okinyi ma kawuono ka jopiny osewuok oko koso oyo. Iwacho ni nyaka sani ne gintiere e yo machal nade nyaka sani Nyakwar Ramogi Jwang'. Millicent Adhiambo machiegni sani ka wada winje ni achiel kachiel ka entiere kanyo e kaunti ma Kisumu ochal nade odiochieng' achiel tok ng'anyo mano bagi e konde duto ma pacho ka tainya e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu ka wapimo odiochieng' achiel tok ng'anyo mane otimore kod rowere ma bende dendore ni Gen Z odiochieng' manyoro. Kaunti ma Kisumu waneno ka weche osedok e wang'e. Weche mag wuoth kaachiel kod ohala manyoro nong'ikore kanyalo tang'o ni nyaneno ka e apaya ka endi neno ka geche manyoro ne ok nyal dhi e yore gi mopogore opogore mag wuoth kawuono nitiere dukni ma bende nyoro ne olor nikech weche mag ng'anyo sani oyaw duto te. Odiochieng' manyoro seche machalo kamagi rowere maheo 2,000 ma Kisumu County kaendi ne omore ndara ka ging'anyo mar kwedo paro mar chik omenda. Mago bende gigo manotimore ma bende ne odhi nyaka otieno ng'anyo makamano ma bende wadwa ni bende wayudo anena pach jopiny makoni mondo ginyiswa ni to gin ka ging'iyo ng'anyo manyoro no twak mane ogol kod jatend piny William Ruto, ang'o ma ginyalo wacho kotenore kod kaka piny chalo sani, weche mag ng'anyo, nitiere jogo mane ohinyore e counties mopogore ma bende nitie nyaka jogo mane owito ngimagi. Pachgi chalo nade kotenore kod weche go eko kwariwo gi kanyakla e county duto koa Kisumu kae, Nairobi, Nakuru, Homa Bay, kamano. Machiegni abochako kodi king'iyo kamera mondo ilerna ni to in king'iyo ng'anyo kaka notimore nyoro manochopo sama koro jatend piny nogolo twak mare. Pachi chalo nade king'iyo gino matut kata kiyange jogo mane ohinyore, weche mane jatend piny owacho, inyalo wacho ang'o? Chagi nyingi. Iluonga ni Stephen Ouma, ariembo pikipiki Kisumu kae. Gima nyalo wacho, jatend piny nowuoyo ka ng'ama oseluor. Mar ariyo ok nowuoyo ka jatelo, nowuoyo ka jatelo moseringo nyaka piny. Gimomiyo rowere ne timo ng'anyo to giwacho ni jonjore. Gicha en gima piny mangima noneno, ok Kisumu kende kata Nyanza kende kata kaja, en piny mangima. Osebed kiwajan Kisumu, Homa Bay, Migori gi Siaya ema timo ng'anyo. To manyoro cha noriwo piny mangima. Makata polise gini nosebago ma kata sani neno ka koro jatend piny okawo jolweny okete ground. To kawo polise otero Haiti. Manyiso ni osebagni. Ananyiso jopiny ni gibed mana motegno, gibed chung' motegno. Makata kendo kiny kapod oluong ng'anyo to pod wan kiny wan tiye. Vijende kik luor. Aya. Genyinga aniluonga ni Benson Kadala. Kaluwore gi gima ne president wa wacho nyoro, chalo ng'ama threaten wa to wan yudhe. Gima litna ni wagore ne gima ancestors wa nosegore ne. Mane gima litna kabisa. Tatemo nyiso jatend piny, wan kiny pod wan kodi, ok wabol kaka yudhe. Wasomo, waonge tich, watugo mar ndara kar kaendi. Tije monego beni watimo en pesa wa owuok godo dhi godo loka. Wan onge gima wanyalo timo kar kaendi kaka yudhe. Odonga wadwa ni koro wakwelo, ok wabo kwelo to tije nitie, to pesa ikawo, pesa wa matino, podi ni iwuotho goda wuotha. Mano gima wadagi kaka yudhe. Ba kata kiny, president kiny wan kodi kaka yudhe. Kiny wan kodi. Aya, mama ikolo kelo. Anja Kisumu ka. Watemo nyiso president ni wuoyo manyo wuoyo tok ng'anyo ok ber. En oywago mwandu mokethore, ok owuoyo wi jomonegi, ok owuoyo wi jomohiny, kendo ok owuoyo bil manyo ketho, manyo miyo ng'anyo bet. Bil ok owuoyi. Wadwa no keth bil, eko wachnwa gik mokethore mondo wachule. But e wi joma ng'anyo watimo numos manyo yudo hinyruok gi manyo lalo ngimagi. Otherwise ng'anyo to pod nitiere oikra aika. Bas ok amor gi wuoyo mar president manyoro, nyinga Samson Otieno. Ok amor gi wuoyo mar president manyoro. Nikech kine japiny wuogi awuok ne gima hinya ma ok nyal miya mor.
kar mondo president gonwa pole kuom joma nohinyre noywago mwandune ok oywag jowa motho. Ok amor gi president, pod ok amor kode, to pod wan oko wadwa kedo nyaka wayud ratichwa. Erokamano. An iluonga ni Wycliffe, koa Kisumu Wycliffe Ndeda. Gima president nowacho nyoro ni ok omorowa kata matin. Gima nonego wach, gima nonego ogol finance bill kabisa, moket piny te. Mano ng'anyo wabro dhi kiny makato dagi kato yie. Erokamano. President pod odong' gi ndalo 14 mondo ochuo koke e paro mar chiki komenda kata finance bill no. Mano nya wacho ang'o mu expect? An iluonga ni Jojo Mondo Guna. Awacho ni gima na president owacho ne en gima rach. Ere kaka president nyalo luongo jopiny milion 54 ni terrorist? Jopiny milion 54 president marwa William Ruto luongo ni terrorist. William, kiki sign bill no. Wakwayi kaka jopiny ni bill no kiki sign. Bill no jopiny o reject. Weri gi wach bill no kabisa. Kiki resign. Maki resign. Tedhi before 2027. Idhi dala. William idhi dala. Kawatieko. Genyenga Michael Jomarogo. Gima na otimore nyoro ok ber chuth. Gima lit ni sani president temo ni mondo mi ogol chik mondo mi jolweny bodonji e lwenje vijende kaachiel gi sirikal. To gima gidwaro en gima tin kabisa. En mana ni bil madhi hinyo jo Kenya mondo mi ogol oko. Koro wakwa president ni kapok oketo koke to ng'ina ng'o madhi hinyo ja Kenya mondo mi omany kaka iloso. Mondo mi dhano obed gi kwe, nikech kwe ma dhano onge go en ni dhano hinyore gi gik masando dhano. Kech nego dhano, tich onge, gima ji manyalo timo onge, osiptal be kidhiye be ibomor ha. Kaka dhano konyre onge. Koro president kamiwinja William Ruto konyo jopiny mondo nyithindwa be kinyre ndara. Kech nyithindwa inego nyaka gi lisasi. Kobiro fight ne piny mondo mi piny oyud haki. William Ruto winja gi dhok mawacho ni mondo mi konyo jopiny, kik jopiny tho. Watu wasikufe sababu ya wewe. Asante. Bima de kwatieko. Nyalo wacho ang'o weche ng'anyo manyoro wacho jatend piny owinjo chuo koke kodong' ndalo 14 tok ndalo 14 e finance bill. Koro nyalo wacho ang'o king'iyo ni ng'ama osebede piny kuom ndalo. Asebede piny. Nyinga iluongo ni Florence Aoko. An jo ohala meg Russia ka. Wawinjo matek wan mine wan joma nyuol. Wawinjo matek gi president ma Ruto. Mondo winjo ywak jopiny kaka jopiny ywak. Jopiny sandre malich ma nyithindwa motiyo tich osomo malich. Tagore malich go ngware to go dire mkokoteni. Makoro wan ol gi sirikal mar Ruto koyie to mondo dog dalo dhi oywe. Kamano Cleophas mago e duond jopiny mawuok e kaunti ma Kisumu kotenore kod twak mane ogolo odiochieng' manyoro kod jatend piny William Ruto ma bende giyango ni ne oluongo jong'anyo ma bende thothgi ne gin rowere ma bende dendore ni Gen Z kata Generation Z ma bende thothgi e kinde mane ging'anyo nitiere mane ohiny kende mamoko bende ne magina omako mano wito ngimagi. Kwayogi maduong' en mondo mi jatend piny oranga nena paro mar chiki komenda ma higanino kapok ochwe koke mondo mi owite oko kik ochwe koke kata ogol gigo mabiro medo hinyo jopiny. Ka kamano taduoko ni studio kionge penjo moro amora mondo idhi nyime mondo wan bende wamed ng'iyo ni to ang'o ma dhi nyime e Kisumu County kaendi gin jomage manohinyore bende nitiere mwandu manoyaki to jogo madhi nyime kod yudo thieth kokalo kuom ng'anyo manyoro gin adi kata gin mage. Ka kamano to an kuom inyalo dhi nyime kod twak e okinyi ma kawuono. Cleophas. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Wawe thuolo mondo midhi rangane chenro kaka Kisumu chalo odiochieng' achiel tok ng'anyo mano bagi odiochieng'no manyoro. Nyakoromo jogo duogo e studio kar kae kama welo bende winjo paro mopogore opogore mantiere kar kae. Dongi thuolo ma dakika 10 kende to watieko chenro kaka wadapoge ka chenro mopogore opogore mantiere kar kae. Kaka wadhi bedo ka waneno chenro mag dhi nyime. Wan gi oganda mathoth marango kaka piny Kenya sudo. Okinyi ma kawuono oganda mathoth chiwo kantiere ote mawuok kuom
telo mago mag riwruok mag pinje mangima. Nitie kanyo jagoro maduong' mano mar UN Antonio Guterres ma bende ojiwo piny Kenya kod telo mare mondo mi one ni kaka piny Kenya nyalo bedo kod kwe kata kinde mang'anyo dhi nyime. Kanyo bende ono kanyo onyiso lit ma entiere kod kalore kod tho mantiere kod jogo ma bende oyudo hinyruok. To nyaka sani bende nyakora moge jwang' yangore ni ute fwambo kod jofwambo kod jogo ma ok ti e od bura ma pacho ka otam gi donjo e od bura kanyo mondo mi giranga ne odiochieng' ma kawuono kama twak ne chakre saa 3 mar okinyi ma kawuono. Mano kaluwore gi odiochieng' achiel kende tok ng'anyo mano bagi mane jong'anyo ochwe donjo nyaka e od bura odiochieng' no manyoro. Bende yangore ni weche mathoth pod ntiere ma iluwo e kaunti ma Nairobi ka yang' obed kod gi weche manyien odiochieng' ma kawuono kaka neno gi kacha e chal mar fwambo. To sani ka wantiere kodi ka jadolo ang'eni nitie riwruoge mopogore opogore makendo ratiro mag oganda ahinya mago masewinjo kata kaloso ga kinde mang'anyo gi dhi nyime. Nitiere oganda mawuok oko ma bende yudo sir kawuok kuom jok machalo kamagi ma bende jogi mosebedo ka konyogi mondo gidhi nyime. Nitie gino wacho ni en civic responsibility mar ng'ato mondo mi wuog oko. Kinde mage ma jabedo matek mondo mi japiny wuog oko mondo mi onyis piny owacho kata sirkal ni gima otimo ni ok ni kare. Pach jo Kisumu cha bende dane mondo mi imede moro matin. Iwacho kan jatend piny Kenya kik mul kata paro machikno da kete koke mondo mi okale oket chik. Asewacho motelo kanyo ni kubedo ng'ama paro ong'e ni gini rach gima nyithindo gi wacho to bende jopiny oriwre kodgi okwere ni gimotimo ni rach to mae en mare. Kewalego iwacho kwara moro mani chief mani aloko bare ni wiro ne gani dek ojonyo ng'at mong'wede kik ng'wedo dek to wang' ni cham na dek ming'wedo ma en ndege koro ok odwa wang' no chame achama to kochame to chame gi lit. Ado bedo ng'ama riek doloko paro mondo winj jopiny olos wachni to en oseramo nodhi nyime to rowere bende oramo bende kocha ni nyaka wang' gi ng'any kendo gi kwere ni gini kik oluw. Koro en watal waneri e kinde ni onge ng'ama wene nyawadgi thuolo. Ma en lit maneno kadhi e ndalo makiny ok ang'eyo ni gini nibed nadi to dhi tiyo gi kore to rawere bende ok dhi weye nono to omiyo en lemo bende en rito niwach jogi osewacho ni gimitimo rach to tamre winjo koro wang' nigi rom mana e pap. Kamano kamerange ochal gi paro mawuok Kisumu cha de wach ni jong'anyo ma Kisumu ero gisetieko cheno ma Kisumu kwacho ka ne osedok e wang'e to pod imedo mana non ni gin jok mage mane ntiere kar kae. Gimoko bende matimore e kaunti ma wabe watimo usno kwanya yudo picha ma kuro to yangore ntiere oganda ma bende noyudo hinyruok nyaka kuro ki nyaka sani mago ji 8 ma nyaka sani ntiere kod mago lisasi ne omulogi wach kanyo pod gima kata gintiere osuptal to pod gimedo yudo thieth kuonde mopogore opogore. Pa jo Kisumu jatend piny Kenya kiket koke e paro ne mar chik mondo mi winjane pa jopiny bende ni gimoro bende bang' twak manyoro kod ute fwambo onyalo da anto gima da kwae niya pach jo Kisumu no te pach jopiny te e sama sani ni koro kaka jatend Kenya owe telo ne piny gi tok matek owe bedo gi tok matek niwach koro otelo ne piny kagima piny en mare to piny en mar jopiny ka koro ong'ama riek to kik oket koke mana kaka jopiny okwaye no nono to gima notimore nyoro bro mamedo timore to bro medo timore marach lit kende madhi bedo iye kania nyithiwa gi inego to kata kama onege no kata en nyoro kanowuoyo ok nowacho wach moro amora kuom nyithindo manonegno kata gone mos jonyuol kata jowete ma nyithindo manonegno en no bira to wacho gima en moparo nodwa no wach oluongo wani wan jonjore wan kaka jo Kenya. Koro tok matekno tok dhi konye kama koro chopeni koriek to kiko ket koke e financial bill no mana kaka jopiny okwayo no nono to nyithindo gi jo Kenya mabe miyo gi support bro mana medore
to weche bro mana medo kethre e kaka ananeno. Joan, wach mari mogik menya medo kar kanyo kato bang'e nyabiri jadolo mondo mi wach mari mogik medo odiochieng' ma kawuono ne jong'anyo jogo mawuok oko johocho makonyogi je lakteche mantiere oko kama chiwo services magi ma oganda ok chul nitie okinde bende matimo chenro makamagi jogi ma omaki ka nitiere jok moko ma kata ka yang' ni dhi bedo ka imako kendo itiere doho gima ne jatend piny Kenya wacho odiochieng' manyoro ni gima otimore en treasonous kata en mano manya bedo kata en mar loko telo mano ma pacho kae kaluwore kod jogo mano donjo e od bura odiochieng' manyoro dikete yo machal nade wach mari mogik ne oganda gi duto kata bang' jatend piny Kenya loso ka wadonjo e odiochieng' machielo migeno ni kiny ng'anyo machielo nyalo bedo pacho ka. An mokwongo dago ne jong'anyo mane nyoro negi jonyuolgi gi wedegi te mos makende newach nyithindogo nowuok to gima ne gidwaro en mana ni wachgi owinji to e ng'anyo kae mane ging'anyo gi kweni to neggi to dakteche te manowuok oko johocho te manowuok oko wakinde te mowuok oko matiyo tich mok chulgi agonegi erokamano gimed bedo gi chunyno kik giol gibedo beda kaachiel gi jokenya moko to kama ne wantie nyoro ka All Saints Cathedral adwodo konegi erokamano kuom miyowa space mondo bed ni wakony jokenya wetewa to koro koro nyaka gibed gi chung' ok ni sama tin gintie gi josiasa to sama tin gintie kodwa nyaka koro gibed joratiro giyier ni gidwa bedo kun gidwa bedo gi jokenya kose pod gidwa bedo gi joma nitie sirikal gimed chamo pesa koro nyaka gibed gi ratiro gichung' giwach ni wan either gi reject financial bill kata gi support gi but gima ne gitimo nyoro to nyaka gone gi erokamano kata de bed ni muochowa gi tiagas kaka ni muochowa no wadwa mana duoko ne gi erokamano newach ne gichung' kodwa nen odiochieng' matek ahinya lakini ne gichung' kodwa to kuom kerwa odwoka asira piny obed jatelo ma Kenya owe telo ne Kenya kagima Kenya en mare kende Kenya en mar ji te to kong'ama riek mana kaka awacho no owe telo ne Kenya gi owe keto kor matek kiko go koke e financial bill no one kaka johocho gi wakinde te gi dakteche pod wabo mana miyo jok mang'anyo support. Erokamano ahinya Joan, wach mari mogik jadolo ka. Okay. Gomo san bende jogo ma owito ngimagi kod jogi makoro nigi lit gi kuyo mar tho. To mar ariyo an gi paro ni finance bill onego kony miyo Kenya nyak to kaka ochal ni ok onyal konyo Kenya dhi nyime. En gi gik madhi chwanyo madhi kelo midhiero e pinywa ma ok wadhi yudo kaka wadhi nyime. King'iyo kambi madongo ma ne loso gik moko piny ka ringo nowach osuru kaka osechikni. Onego dog piny mondo ne ni ang'o manyalo miyo Kenya dhi nyime. Tiend finance bill dwaro ga ni mondo okony piny, oteg piny mondo omi piny onyak. Kama dhi miyo piny odog chien, onego par machielo mondo lok paro olos Kenya. Jomatindo osenyisowa ni gidwa ni Kenya olos, to wachung' kodgi. To chakre sani pod wan jolemo walemo kodgi, daktache bende gi jogo mokonyogi wayie pod wan kodu kanyakla e wachni. Erokamano ahinya. Joan, kik atie kapok ichiwo namba mano ma jok mada wechegi mag hocho e kinde mang'anyo gi odhi nyime mondo mi chiwo nambano kaeto bang'e watieki. Koro wan gi hotline number mar Therapist for Kenya en nono tinya yudo gi e 07 15 78 97 37. Anuoyo kendo 07 15 70 97 37. Koro mano hotline inya yudowa sani wachiwo services moluongo ni pro bono manono. Koro kidwa hocho to kanye menya yudowa Therapist for Kenya. Erokamano ahinya Joan Mukami ma en jahocho kendo bedo kod achiel kachiel kaachiel koda ka jadolo Canon Francis Omondi ma kanisa mar All Saints Cathedral. Erokamano kuom thuolo mar bedo kod Ramogi TV kawuono tielo mokwongo duto ageno no bedo kod chenro makare waneno kendo e chenro machielo. Erokamano nyaka Ramogi jwangu duto mobedo kodwa kaachiel kachiel wagonu erokamano nyaka moting'o Mwalimu Quinta
Akinyi maneno waka ntiere gwenge maseme wacho no luwo chendo makare kendo mora ahinya gi chendo gi achiel kachiel kama ne gintiere gi mamoko bende moro ote ma ok wasomo wabosomo gi doche makinyi chendo machielo ka wanono chal mar piny Kenya kod gik mathoth matimore kono mopogore ma pacho kae sa odoma dakika 4 kendo romo saa 5 mar onyango na tayi chero kinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyakwar mokeo nyaka sango mabiro en pado manyien e Ramogi TV ikete manaka